Riwruok mar ODC mawuok e piny mar China, riwruok mar WWF mawuok e piny Uganda kaachiel kod riwruok mar WWF mawuok e piny Kenya nobago romo magalamoro mar puonjo oganda yore mag nyuolo teko kata mach kokalo kuom teko mar chieng' ma iluongo ni sola e nengo mogonyore. Apisas mag ODC lero ni oganda jo Afrika oseyudo fuong'ruok e yore mag yudo mach ahinya to oganda modak e boma ma Kakuma mayudore e kaunti ma Turkana. Giyango ni kokalo kuom teko chieng' ma en sola ma nengo ne oyueyo oganda e gwenge ma Kakuma ni kod thuolo mar liel kod taya kendo timo ohala maonge kod ng'ikruok. Kaluwore kod apisa e chenro ma kamago e pacho ka Fred Amoke, mine bende idewo e kinde ma ijiwo kit teko ma oketho aluora gin kod thuolo mar yudo hola mar chwalo chenro magi. Chenro mag energy renewable, mano chenro mar keto mach, to wakete e yo machielo ma ok mar stima. Waketo solar panels, to gimomiyo wasebedo kwang'iyo solar panels, wayudo ni en gi risk mapiny. Nyicha waneno ka e kinde mokalo nyithindo mang'eny nyicha otho nikech ng'ikruok mar stima. To kwang'iyo solar panels to en achiel kuom yore makende ma yom ma ok nyal kelo hinyruok ne jowa e piny mar Kenya. Ok wabire piem kod KPLC kama gap nitie emwadhi ng'iyo mondo mi wachopi kama joka pok ochope. So we believe this investment or this initiative will support matchmaking between what the county governments have proposed in the plans and what the Chinese investors have also proposed. Targeting energy. We think we consider all the problems starts from energy, but energy is not only our target. We are looking for solutions, we are looking for opportunities to solve the problems, to bring development with energy, with renewable energy, with affordable renewable energy.